Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni laktar marwa wadhi tudore godo achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Kisumo en laktar molony e weche mag pien del. Kapo nono ni ionge kod pien del maber kata intiere kod tuoche mag pien del, inyalo bedo kod midhiero kachiel kod chandruok mopogore opogore. To konego bed ni bedo gi midhiero nikech thoth chandruogegi nitiere kod duoko, nitiere kaka inyalo konygi. Akawo thuolo ni mar rwako daktari. Machiegni daktari? Erokamano. Kaka watime ga odiechieng' kodiechieng' daktari bro leronwa nyingi ni nyingi ng'a, in laktar mawuok kanye, kato wadonje twak achiel kachiel. Erokamano ahinya. An iluonga ni Lucas Okumu. Lucas Okumu an ajaka Bondo Kanyakila mano nie Kodumo. Gisani atiyo Homa Bay Referral Hospital. Seche moko bende inuanga Oasis Doctors Plaza mantiere chuny boma ma Kisii. Koro an chutho ajalony e tuoche mag pien del. To ka wuo tuoche mag pien del, ok wuo pien del kende, to awacho wach mar kogno to gi yier moro amora mantiere del. Kamoro amora ma yier nitiere, kar yier nitiere gi tabu, mago pod mana tija. Erokamano nya Dr. Okumu, amor mar bedo kodi e studio, ageno ni niweyo ka Homa Bay dhi maber. Iwachonwa kacha ni ilony e weche mag pien del, kogno kaachiel koda ka yier mathoro bet e dend dhano. Kata kamano, kawuono daher mondo waket mainowa e pien del. Wantiere ga kod tuoche mang'eny machando ji mag pien del. Daher mondo wawuoye kuom tuo mar eczema kata tuo ma bende thoro mako pien del nyithindo koda ka joma dongo. Wachagi kanyo koso en tuo machal nade? Kamano, tuo mar eczema en tuo machando nyithindo kabisa, to seche moko odhi nyaka jogo ma ikgi beto niang' matin. To adwaro ni mondo kapok awuoye wach tuo mar eczema, adwaro ni mondo aler ne jopiny ni to pien en gima nade, nikech wanyalo bedo ni wawuoye e tuo mar pien to ng'ato kia ni pien en gima nade. Kachako anyalo wacho ni pien en lemo maduong' mogik e dend dhano. Mana ng'eni ji mang'eny ok ong'eyo. To ka en lemo maduong' mogik, kilo mare bende dobed nyaka kilo 3. Mago gik ma dhano onego ng'e. Pien nitiere gi tije. Seche ma pien osebedo gi tabu, mang'iso ni tije monego bed notiyo ok dhi timore kaka onego bed ni timore. Ajawacho pile ni sasa ma wuoye pien ahero ga nyiso jopiny ni pien ohero go koko. Ere gimomiyo awacho ni pien ohero go koko? Nikech sasa ma intiere gi tabu moro amora, gima ji dhi kuongo neno kuomi en pien dendi. Kimor, pien dendi ma dhi nyiso ni to imor koso ok imor. Ka tuo osechandi ndalo mang'eny, pien dendi nyaka dhi fuli ni nyieni ok dhi maber. Pien dende waneno ka koro ok ber. Pien dende tang', kata pien dende roch, gik machalo kamago. Koro pien en gima duong' kabisa e dend dhano, to en gima onego bed ni warito maler kabisa. Ka warite maber, to ngimawa bende dhi bedo abeda maber. Koro adok e wach mar tuo mar eczema. Kaka nawacho, eczema e dholuo mayot anyalo wacho ni en gima waluongo ni allergy mar pien. Ka en allergy mar pien, allergy tiende ni nitiere gik moko ma dendi ok ong'iyo godo, koro dendi ok oyie kodgi. To koro kochopo kar eczema ka, wayudo ni en gima inyuolo godo, ng'enyne inyuolo kode ji, otemo ringo e anyuola. To koringo e anyuola, wayudo ka eczema chutho wathoro yude kuom nyithindo ma anyuola margi nitiere gi tuo mar asma. Asma e tuo mathung'o kor, ng'enyne seche ma koyo ng'ich kata ka ng'ato obede buru. Ka ok kamano to ng'ani nitiere gi allergy mar wang', wenge ma ilo sa ka sa. Ka ok kamano to ng'ani entiere gi tuo mar allergy mar ma ng'at ma seche te oger, ka en e koyo oger, ka en e buru oger, kowinjo perfumes kata gik ma muchgi ni malo to oger mang'eny. Koro lineage go
thoro bedo gi tuo mar eczema moloyo lineage mamoko. Ok onyiso ni joma moko ok nyal bedo kod eczema. Kwan atamalo achiel nyalo bedo ni nitiere gi eczema to anyuola margi to tuo mar allergy moro amora onge. Erokamano ahinya daktari, leronwa kacha ni en tuo ma bende nyalo ringe anyuola, to kata odoko no ringe anyuola samoro bende inyalo yude yore mopogore opogore. To kapok wadhi matut daktari, ni pimonwa kacha ni pien del en lemo maduong' mokalo, onyalo romo kilo 3 kata moingo kanyo kaluwore kod size mar ng'ato. Tiwacho ni pien del onego riti. Kapok wadonje tuo mar eczema ni matut, ok ileno mana matin nono kaka onego beni rito pien del mondo mi kik ibed kod chandruoge mang'eny mag pien del. Nikech ni wuone miloro na pien del lelo, ogo koko, ka gimoro ber tibro nene pien del karach bende ibo nene pien del. Erokamano. Pien del arita mare makare yot malich. Jowa kaluwore gi lony mar piny emomiyo tinde waketho pien del, to kanyal wacho ni giketho pien dendgi ka ging'eyo. Ng'eny gi ketho pien dendgi to ok ging'eyo ni giketho pien dendgi. Ng'eny gik maketho pien del gin gik ma watiyo godo sani, sana gik ma waluokore godo, sabunde ma watiyo godo, ng'eny gi thoro ketho pien del. To kata kamano, wan kod weche mag diet, chiemo ma wachamo, bende moko nitiere ma ka ok inyal chamo chiemo malong'o to pien dendi pod dhi bedo gi tabu. Gima temo wacho en nang'o? Chutho seche ma ng'ato dhi luokore, onego iluokri e yo mane? Ang'eyo ji nyalo paro ni to ayuoga wiye okethore, odwa wuoyo wach lokruok. Inyalo paro ni kaka ing'a ng'ongo no tikia luokori koso nang'o. Gima temo wacho en ma, oyieni luokori gi pi mang'ich kaluwore kaka dendi dwaro, oyieni luokori gi pi maliet kaluwore kaka dendi dwaro. To gima ok wahero sa luokruok ka, gimoro wantiere godo ka ni suthru. Suthru ni onge gimomiyo nyaka iluokri gi suthru. Nikech layer mamalo mogik mar pien en obiro wuok kende kata itiyo gi suthru kata ok itiyo godo. Suthru ichuno layer no mondo wuog gi thuon. Bedo ni luokori gi suthru kata ok iluokori gi suthru ok nyis ni iler moloyo. Adwa ni mondo anyisi gimoro ni pile kiwinjo ka ng'ato wacho, isewinjo ka jomoko penjo ni ka ler en luokruok to ere gimomiyo taulo lil. Adwa ni wawinj kanyo maber. Taulo lil nikech ang'o? Taulo lil nikech seche miseluokori kiyueri gi taulo to layer mamalo cha en nyaka wuogi seche miyueri gi taulo. To inyalo paro kinde mane watindo kani usetugo kata inyalo kawo law ti iruche lweti to kirudhe seche mabet buora matin to iyudo ka nitiere gik moko mawuok kanyo machalo tuodo to mago ok gin otuodo, gin mana layer mogik mamalo mogik mano onego bed ni biro mana wuok ka sane oromo. Koro mano e gimomiyo kata taulo be koro lil. Erokamano daktari, wadoge tuo mar eczema mane watwake ileronwa maber mokalo. Wantiere kod kidienje adi mag tuo ni kata obiro e yore adi mopogore opogore kapo nono ni nitiere? Eczema ka wuoyo eczema to en wach maduong' kabisa. Eczema duong' to eczema opog chiegni tieng' dibiriyo. To ok anyal wuoyo eczema te. Adwa ni mondo akwany eczema, achiel kuom eczemas maneno ka ng'eny moloyo mamoko to en ma waluongo ni atopic eczema kata waluongo ni atopic dermatitis. Manyiso nang'o? Ni en ma iyude kuom nyithindo matindo ng'enyne to chando nyithindo gi kabisa. To anene kuom kwan atamalo mar nyithindo, kwan atamalo 10 mar nyithindo ma waneno e klinik magwa wayudo ka nitiere kod tuo ni. En tuo mamako ji te, ibed ni ijadhier, ibed ni in godo, eczema nyalo bedo kodi, to thieth mare be pod nyalo bedo, thieth mare to koro biro luwore gi kaka jatuo obiro nikech thieth mare be ok en standard. Adwaro ni mondo wang'e kama ni eczema en tuo ma ok thiedhi. Ma seche ma isebedo ni daktari kosenyisi ni nitiere gi tuo mar eczema, kosenyisi
gi tiende gima tuo mar eczema en monyisi gik monego tem gi gik moko onego tem. Gigo emonego bed ni luwo. Ok onego bed ni chikori, idhi osiptandni, idhi nyaluo, itimri nade, mane kama hinyruok mari dhi wuoke. Erokamano ahinya. Iwachonwa kacha ni en tuo mok thiedhi, wabro medo ng'iye kaka wamedo sudo. Ponono ni kitudori kodwa en penj laktar achiel kachiel kokale Ramogi TV. Wang'iyo tuo mar eczema ma bende en tuo pien del. Daktari wacho kacha ni pien del nyaka rit maber. Ok ochuno ni nyaka irudh pien dendi gi suthru ni eka bro nyiso ni koro obedo maler. Wach ni wantiere kod kidienje 7 mag tuo mar eczema. Kata kamano wabong'iyo achiel kawuono atopic eczema ema wadwani mondo mwakete maino. Daktari kapok wadhi matuto kipimnwa nono ni ranyisi mage ma ka ng'ato neno kuom nyathi seche monyuol nyathi to bro nyise ni entiere kod tuo mar atopic eczema mwawuoyo odiochieng' ma kawuono. Otimo pien del nade? Erokamano. Tuo mar eczema ng'enyne seche monyuol nyathi to ok bi neno dalili moro amora kuom nyathini. Dalili mokwongo mar eczema thoro wuok ka nyathi ja dweche 3. To dalili mokwongo wuok e lemb nyathi. Lemb nyathi lokore matar. Kose lokore matar to bedo magwagwa. To ka dipo ni gini ilo nyathi ahinya, ka nyathi ogwonye to onyalo chwero remo kata onyalo chako chwero tutu kaluwore gi ler mar nyathi kata ler mar jonyuol mar nyathi kaluwore kaka jogo rito nyathi. Ka gin jok ma ok ler ahinya, onyalo bedo gi infection mar bakteria chak donje iye kanyo to chak kelo tabu mamoko, koro onyalo chako golo tutu, nyathi nyalo chako kata bedo gi liet. Mane stage mokwongo mar tuo mar eczema kata dweche 3 kanyo. Erokamano ahinya. Iwacho ni kidieny mokwongo en e lemb nyathi bedo matar ka to kaponono nogwonyo to obro bedo kod chandruok monyalo bedo kata kod tutu. Daktari aneno kikelonwa pichni mopogore opogore kaka kuom ranyisi picha mwaneno kae mar nyathi. Okipimnwa ni seche ma wuok e lembe ni owuotho nang'o mochop e dend nyathi duto te ka luwore kod picha ma ikelonwa mondo wapuonjre godo kawuono ni daktari. Erokamano. Tuo mar eczema anyalo luongo ni en tuo ma okena luongo ni tuo ma intelligent kosa luongo ni tuo marieka. Wakete en tuo marieka. Nikech en tiere gi pattern mare moluwo. Gimomiyo oluwo pattern ni pok ong'e gimomiyo pattern ni timore kamano. Nikech ng'enyne kosechakore kanyo, mano nyathi ma ike nitiere buo higa achiel othoro wuok e lembe, to ka owuok koa e lembe to dhi e fuonde mag nyathini, especially fuondene mag lwete to gi mag chonge. Magi kuonde mohero dhiye mokwongo. Koa kanyo to nyalo dhi e dend nyathi te. Makoro dend nyathi mana kaka ne lembe chalo cha, dend nyathi bedo matar. Kosebedo matar, oruodho to nyathi dende chako ilo. Kaka nene ni daktari ochal gi malit ma seche moilo nyathi, onyalo kelo lit moro kata chwakruok mar del e dend nyathi koso? Tuo mar eczema anyalo nyisi ni mine ma nyithindgi nigi eczema, minego onge gi kwe. Nikech ng'enygi minegi ok nind gotieno. Nyithindo gwonyore malich miwuoro. Ok gininde to mine temo kar nyalo margi. Ing'e mama miyo gi nyathi, gitemo kar nyalo margi mondo giket nyathi obede ni nyalo nindo. Ing'e ni nyathi ka ok nind gotieno to in be ok nindi, to ka ok nindi to manyiso ni ok inyal bedo productive ka odiochieng' ka piny oru. To kama osetimore kama, to gini samo ilo dend nyathi osiko gi ywak. To ka infection odhi odonjo, nyathi nyaka dhi bed gi liet. Koro ineno kodhi obedo gi liet to kendo koro en tabu machielo. Gina wacho ni kochopo kar thieth to koro bro luwore gi stage ma nyathi obire gi kaka nyathi nitiere saminene. Koki nyalo ng'ado bura ni nyathini aneno kamare ni osebedo kama entiere gi liet, nyaka wamiye yath manyalo geng'o liet, nyaka wamiye yath manyalo nego bakteria gi gik machalo kamago. Erokamano ahinya. Chendo en penj laktar ponono nitiere gi penjo moro amora inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Inyalo tudori kodwa bende kokalo Facebook page en Ramogi TV. Penjo duto te ma intiere godo kotenore kod tuo mar eczema inyalo penjo daktari. Wantiere kod studio ka intiere chuny boma ma Kisumo. Daktari, to tuoni bende onyalo molo kata nyathi nyalo dongo kode ma obed ng'ama ng'ongo to entiere kode? To kapo nono ni nyaka joma dongo nitiere kode, ranyisi chalre koso pogruok odhi loko kite kaka nyathi medo dongo? Erokamano. Tuo ni en tuo ma
dawacho ni odhi gi stages. Kosechakore gi lembe to odhi e joints, to kaka ng'ato medo dongo, mano be kaka oloko pattern en bende. To gima dwaro ni mondo anyis jopiny en ni tuoni kuom jomoko nitie nyithindo ma kochopo higni 5 to tuoni nyalo lal kende. Moko kochopo higni 7 to lal kende. Onge yath mathieke but olal kende. Jomoko to nitie kwanata malo owacho ni kwanata malo 5 kata 4 kuom nyithindo mantiere kode dhi kode manyaka gibed jomadongo. Seche ma gibedo jomadongo, koro owuok e lwetene piny kuondgi e lwetene to gi tiendene ema koro othoro hinyo ahinya. Koro mane stage ne kaka koro ringo kwa e lembe kaka luwore gi kaka ng'ato dongo. Gima anyalo dwaro ni mondo ang'is jopiny ni bedo ni ka nitiere history ka nitiere anyuola no nitiere jok mantiere gi tuo mar asthma kod gi wuon nyathi kata min nyathi, seche ma eczema ni dok chien, kwanata malo 2 mar nyithindogi gichako bedo gi tuo mar asthma gin be. Koro dwarore ni jonyuol bedo motang' kabisa seche ma gineno ka koro tabu mag pien mane nyathi nitiere godo dok piny, to ka gineno ka nyathi chako bedo gi tabu mag kor, to onego bed ni giringo osiptal mapiyo piyo mondo ng'i nyathi, fweny ka dipo ni nyathi ni chako bedo gi asthma mondo ochak ng'i nyathi chon maber mondo nyathi kik hinyre. Wakaw yweyo mana matin nono. Erokamano ahinya daktari, waduogo bang' thuolo machuok. Opimonwa kacha ni seche ma ineno ka tuoni chako rumo e pien del, to ng'e ni tuoche kaka mag asthma chako donjo kuom nyathi, omiyo nyaka ibed motang'. Kwaduogo daktari biro pimonwa ni en tudruok mane mantiere kind tuo mar eczema mar pien del kod asthma kuom nyithindo. SMS en 23600. Inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV. Penjo duto te daktari biro duoko, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno,
Girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wuonyangege. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Aneno ka ute donjo maber kokalo Facebook page Ramogi TV. Aneno kacha Josephat Wuod Ligala Ochieng, Aduda Akula kijana mdogo erokamana nyako kokalo Facebook page. Kato Victor Lois bende penjo kacha laktar nito ni bende inyalo yude ka imoso ngat mantiere kode koso hapa nini semulo kacha ni en tuo mathoth ne nyuolo godo nyithindo. Kennedy Mbori erokamana nya iwachona kacha ni mano en Wuod Homa Bay kawie mos makende mowuok kuom Kennedy Mbori Wuod Homa Bay. Kae to bende ayudo penjo machielo mowuok kuom Triza Okode ni penjna daktari ni ka nyathina gik moko nyocha omako to gikuodo pi kae to bange kobarore to kidonda no mano bende inyalo tud kode koso tuo pudno mar eczema to pogore kode. Daktari? Erokamano kuom penjo no. Eczema ng'enyne ok thor kuodo pi. Ng'enyne en otwo to ko bedo gi pi kata ka ineno ko chako chwero gik machalo pi mano manyiso ni nitiere infection moro madonjo iye kanyo to nyathino be guonyore mang'eny kabisa. Koro kuodo pi wantiere kod tuoche mamoko bende ma nyalo bedo ni kelo mano to gin be ging'eny kuom nyithindo. Koro kaber to chope e osiptal mondo daktari manitie ong'i nyathi mondo ng'e to mana kaka na chako lero kaka tuo ni chakore ka dipo ni isebedo kodwa kiwinjo maber aparo ni onego bed ni koro inyalo neno ni to nyathini ni nyalo bedo ni nitiere gi tuo mar eczema koso onyalo bedo ni onge gi tuo mar eczema. Erokamano nya daktari kane pok wakao yweyo ni ipimonwa kacha ni kineno kaka nyathi medo dongo to pien dende chako bedo maber nikech tuo ni ochango kende okipimnwa nini leronwa kacha ni tuo mar asthma bende nyalo donjo e seche mar pien del ni rumo tudruok mane e kind ariyogi ang'a timore seche ma marumo to machielo nyalo chakore. Gima timore e tuo mar eczema asthma mago te waketo gi e group mar tuoche miluongo ni allergic diseases. Allergic diseases gin tuoche madhi gi allergy. Koro tudruok manitiere kaka nasewacho ni e anyuola manitiere asthma ka nyithindo konyuol gi eczema bang'e yot mondo mi gibed gi asthma ka koro tuo ni rumo. Families ma onge gi tuo mar asthma ok yot mondo nyathi obed gi asthma ka koro eczema mare dok chien kendo gin ng'eny gi margi thoro rumo piyo moloyo families manitiere gi tuo mar asthma. Manyiso ni oringe remo bende. Kamano. Erokamano nya daktari koro wadonje thieth kapo nono ni neno ranyisi gi duto te iwacho ni thothne ok thiedhe kaka nyathi medo dongo e kaka obro rumo kende to e seche ma nyathi nitiere kode ni ten gi chandruok mang'eny nikech dende opudno duto te dende ile seche mo ile no onyalo guonyo mogwar makel infections kata tuoche mamoko ma bende biro biro kod chandruoge mang'eny. Ere kaka janyuol nyalo manage nikech ni wacho ni ok nyal thiedhe obro rumo kende tuo mar eczema kuom nyithindo? Erokamano. Gima duong' gi tuo mar eczema mondo mi dend nyathi chak ile manyiso ni pien dende sechego otwo. Step number 1 mar ng'iyo nyithindo mantiere gi tuo mar eczema en ni onego bed ni wane ni seche duto pien dendgi ok otwo to watimo mano kuom wiro nyathi gi mo seche duto. Mag nyithindo monego bed ni wiro mo kata mana ding'wen e odiechieng' to ok en wiro mo miwiro ka ng'ama pien dende ber ma nyathi monego bed ni dhiego mo kuome. Idhiege gi mo to ibiro neno ka bang' kata mana saa achiel kata seche ariyo ineno ka nyathini pien dende osetuo kendo onego bed ni chak imedo kendo dhiego mo kuome. Seche ma pien dende otwo to mano koro ochako kelo gimoro ni trigger gimiluongo ni guonyruok noendo ma iluongo ni itching. To ka nyathi osechako guonyore e obwongo dhano nitiere gimoro ma waluongo ni itch scratch. Iguonyori oili tiguonye to ooro signals e obwongo mari kendo koro cycle no dhi adhiya mbele kamano.
iwinjo koili to idwaro ni guonye, iwinjo koili to idwaro ni mondo guonye. Koro en cycle madhi mbele kamano, ma koro nyathini koro en obro sika ni mondo oguonyre. To ki break cycle no endo, mano manyiso ni iwiro mo moromo kuom nyathi, onego bed ni konyo nyathi maber kabisa. To kiwe mano, kiwe wach wiro mo, nitiere gik ma wathoro nyiso mine ni mondo tim, kata jonyuol ni mondo tim ne nyithindo. Wan gi wach mar lewni ma nyithindo rwako. Ng'eny lep nyithindo mantiere gi tuo mar eczema kata mantiere gi tuo mar atopic eczema, lepgi onego bed ni gin cotton. Cotton wadwaro ni wahero lep cotton nikech ang'o? Nikech cotton kata ka wang' nyathini kuok ochamo, to wang' oywa ng'ich moa e kuok mantiere kuome cha, wang' oywa ng'ich no endo to obet go. To korwako law machalo kaka mag nylon, crippling, mago lewni ma inyalo describe ni gido chalo jwala. Mago lewni ma ok nyal ywa ng'ich. Instead, kuok bro dong mana kuom nyathi kanyo, to komedo dong kuom nyathi kanyo, to manyiso ni nyathi bro medo ilore kaluwore gi kuok ma koro nitiere kuome cha. Law ma ok wadwar kuom nyithindo gi gin lewni ma waluongo ni woolen. Wool no in itself en owuon nyithindo react kode, nyithindo man gi eczema go react kode. Kata kikawo mana jok mantiere gi tuo mar asthma, ng'eny gi kotiyo gi pilo moket pamba e iye, iyudo ka gichako bedo gi a lot of gibedo gi gine mang'eny, gi attacks mang'eny seche mag otieno. Koro en the same thing gi nyithindo gi eki. Ok odwa ni mondo gibed in contact gi wools go eko, nikech wools go eko medo irritate, medo miyo dendgi bedo sensitive, to irritate gi to gimedo guonyore. Erokamano ahinya, ilero maber mokalo. Kapono ni nyathini nitiere kod chandruogni, iwinjo kaka laktar olero ni en mo miwiro godo nyathi sate mondo mi kik piene dende cha tuo. Ka piende dende otuo dhi leto medo guonyo to dhi kelo ne chandruok. Daktari, ayudo penjo moro muok na kuom ok onyisa nyinge. Wacho kacha ni bende nitiere pain killer kata yedhe mag kweyo rem ma inyalo tiyo godo ne nyathi mantiere kod eczema kapo nono ni oguonyore mobedo kod infections makoro dendo chako bedo kod liet mar del. Mana kaka tuo moro amora, nyathi ka nitiere gi liet, onego bed ni miye yath makwe liet. To yath ma wahero, ma wathoro tiyogo mang'eny en Panadol, ma oyieni tiyo godo kata ka intiere dala. Mano ok ochuno ni nyaka irit ndiko mar daktari eka mondo ing'iew Panadol. Ka nyathi nigi liet, be nyathi Panadol. Ka liet ni okel gi infection, manyiso ni kimiye Panadol, bang' seche moko liet cha dhi duogo. Dhi osiptal, ne ajuoga, oneno ni infection nitiere madwaro yedhe ma waluongo ni antibiotic, ibiro ndik ni antibiotic mowinjore. Nikech ok antibiotics te be ma wabiro dwaro ni mondo wati godo kuom nyithindo. Seche moko bende ok wabi dwaro ni nyathi oti gi antibiotic mimadho ma waluongo ni systemic. Wabiro dwaro ni mondo oti kata gi antibiotic miwiro. Koro ber kichopo osiptal mapiyo piyo mondo ng'i pien dend nyathi, ka one ka infection nitie to ibiro ndik ni yath mowinjore kode. Erokamano ahinya. SMS en 23600 inyalo tudori kodwa be kokalo e namba ma inene TV mari, ibogo simu kendo ibo penjo laktar. Daktari nitiere e studio ma Kisumo kendo oikore mar duoko penjo duto te. Ote machielo bende ayudo kako wuok yor SMS 23600. Daktari owacho kacha ni daktari tuoni inyalo thiedh nang'o? Ni lero kacha ni obro lal kende, kata kamano pimonwa ka ni oseng'iewo yath mar extradam mool. Samoko wiro yadhni to gigi duogo kata tar kachiel kod pilruok mar pien del nyathino duogo. Inyalo nyise ni omed wiro yadhni, to kapo nono ni omedo wiro yadhni kuom nyathi, onyalo kelo chandruok mage e pien del nyathi ka oseti kode kuom thuolo malach. Erokamano. Ng'eny jok ma nyithindo nigi eczema, jogi chunygi chandore, ok gimor. Ng'eny gi biro dhi e duka man machiegni mar yath, to obiro pimo ne ng'ama nitiere duka kanyo, to ibiro miye yath manitie, tek ni en yath minyalo wire pien. To onego wang'e ni to yath miwire pien en yath mane, to oting'o ang'o? Nikech ka wawuoye extradam ma ng'eny gi thoro tiyo godo, extradam nigi yath achiel kuom gima waluongo ni steroid, mani luongo ni betamethasone manitiere iye kanyo.
entiere gi antifungal e kanyo ma waluongo ni clotrimazole, to entiere gi antibiotic bende kanyo ma waluongo ni gentamicin. Koro iyudo ka extradam nitiere gi combination mar yedhe adek. Aonge gi problem gi ng'ato chiwo yedhe gi, to tabu na en ni nitiere yedhe moko midhi wir kuom nyathine moko winjore nyathini otigo. Imiye yath man gi antifungal to onge gi fungal infection. Mane kama tabu na wuoke. Namba 2, steroid ma iluongo ni betamethasone mantiere ng'eny yedhe gi. Steroid watiyo godo ng'eny ne tuoche mag eczema. To wantiere gi kiwango mar steroid monego bed ni iwiro e dend dhano. Kata ma wach ni ka en face mar ng'ato nitiere steroids ma wanyalo wiro e face ne, nitiere mok wanyalo wiro. To iyudo ka ng'eny gi osedhi ong'iewo extradam, odwa wiro nyaka face mar nyathi, odwa wiro kamoro amora. Steroids ma waluongo ni prednisolone kata ka extradam ne mitiyogo tiyo kode mang'eny nigi tabu nikech odhi miyo pien dend nyathi bedo mathin, obedo light, to kosebedo mathin to mane kama chandruok mar nyathi dhi chako wuok kendo, nikech kosebedo light mang'iso ne nyathini koro gik mang'eny ok obi nyalo timo, ok onyal bet e chieng', kobet e chieng' to winjo ka chieng' wang'e, pien dende koro lokore obedo ma rateng' ma wantiere godo ni endi koro lal kuome, to mano mang'iso ni seche go chieng' osekethore, pien dende osekethore. Ka mano osetimore, mano ng'e ni nyathini nigi danger. Ko biro bedo chieng' bang'e to en gi danger mar develop, onyalo bedo gi kansa mag pien koro, kaluwore ka kosetiyo gi steroids go kuom ndalo mang'eny ma ok onego winjre. Gin wadwaro kinde duto, an kaka ng'eny ne jotuo maneno mantiere gi tuo mar eczema, ajaketo gi thuolo ni kopo noneno ka nyathi nitiere gi tabu moro amora to ogochna. To kogochona to ok oyuda to oorona kata mana message ni nyathi nane thiedho kama kama, kawuono aneno ka entiere kama kama, atim nang'o. Yot mondo mi anyisi gimitimo moloyo dhi e duka tichako ng'iyo yath ma ok ing'eyo ni to yadhno onego bed ni nyathi tiyo godo koso ok onego ti godo. Erokamano ahinya daktari. Penj laktar waka uyueyo matin nono wayude weche manyien e yo machuok. Mago gin moko kuom weche mibokelni ka ng'oro sa achiel mar otieno. Kapok wakawo yueyo gimoko adwa ni wiyo wil godo nyaka kama wachope ni, olero kacha ni nitiere gik moko mwakete pien del, yedhe mwawire pien del mantiere kod steroids ma bende kowire pien del ahinya to miyo pien del bedo marep-rep. Kosebedo marep-rep to ka ang' idhi e chieng' kata kitiyo tijeni e chieng' to gi ndalo mabiro inyalo yudo kansa mar pien del kod tuoche mamoko. Waduogo bang' thuolo machuok, kiki sud kata matin mondo mwatiek puonjruok kokalo e Ramogi TV. Wangisini mara e kama watede, ma e kama walose. Mit marachari ni kwa Ramogi wacho ni kete manaka, kuka wachake, kuka wadwa mwoke, kakuneno wane mawanka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero, mabiro ni chieng' ngeso kochakore sa 11 mamidhiambo. Chieng' Jumapil, tarik 5 dwe mar 6, dhi bedo rakruok e kind timbe ariyo, Gor Mahia FC gi Nzoia Sugar. Achiel kachiel koa Kasarani Stadium, chakre sa 9. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM, kod View Sasa. Powered by Shabiki.com. Iga bich ka iga bich, jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gitiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mi mibadhi no kawasekedo godo to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo mi walosi mondo mi obed kare. Mane momiyo wasingo gi chir ni e ndalo 100 mwakwongo bedogo e ofis wadhi kedo gi mibadhi e ndalo 100 mochakore, nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwanga onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho.
An Gladys Wanga aonge gi kes mora mora mar mibadhi matweya e doho. Emomiyo wan gi chir ni e ndalo 100 kwa chako keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo nikech genowa en dongruok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama Raha Premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Niache, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jiaboro witongi magie masira mara paya luora masilanka e county ma Bomet. Pinyo wacho singo chudo mar shillings bilion 1.5 ne familia mag jok manyo wito ngimagi e rakruok kod obila Kajiado. Kweth mar Azimio kawuono tero campaign Tala Machakos ka jo Kenya Kwanza to ne ogoyo kambi e county ma Nairobi. Machiegni kendo wang'eyo tuo mar eczema mabende daktari oleronwa kacha ni en tuo manyalo golo kwe kuom janyuol kapono ni nyathi nitiere kode. En tuo ok nyal thiedhi to nitiere kaka inyalo dag kode mondo mi nyathi kako medo dongo e kaka tuo ni dhirumo e dend nyathi. Kane pok wakawo yweyo daktari nopimonwa kacha ni nitiere yedhe ma ok onego beni wiro kuom nyathi nikech kiwiro gi kuom ndalo mang'eny gidhi miyo pen del bedo marep ka gisebedo marep to dhi kelo chandruok mang'eny e ndalo mabiro. Aneno kokalo Facebook page Ramogi TV Amori Morris Ochieng Magambi erokamano ahinya wacho kacha ni penjo ni eni dibed ni tuo ni ema ogend ni moko wacho ni jajuok oiro nyathi koso daktari. Kamano erokamano. Adier ng'eny mine kabiro hospital to gibiro ka gisetemo nyaluo. Gimomiyo gidhi e nyaluo en nikech ang'o? Ng'eny gi wacho ni nyithindo oir. To ka gisechako ni nyithindo oir kamano to pile ing'eni wantiere gi mine kata jodongo mane thiedho tuoche moko machon. To iyudo ka thiedhno endo pod entiere e anyuola no. Giduoge e lineage margi no endo ma pod nitiere jok ma practice ma pod time nyaka sani. Koro iyudo ni gitemo mano to chutho nyathini ok en nyathi moir. Tabu maduong' gi yedhe mag nyaluo gi nyithindo mantiere kod eczema en ni ng'eny gi thoro bedo gi reaction maricho kabisa gi yedhe mag nyaluo. Kichako wire
odiochieng' mokwongo onyalo wuoni no ber matin to chakre odiochieng' mar ariyo adek iyudo ka koro nyathi chako bedo marach kendo kabisa ma koro ipenjo ni to kare en ang'o. Ichako ichikori, ichako idhi ajuoga machielo, chak mi yedhe nyaluma moko kendo chak kelo tabu. Mara ni luoke gi ma, mara ni miye ma omadhi, mara ni gina weche mang'eny. To eczema en eczema to ok en juok, en tuo ma kanitiere to dhi adhi osiptal, daktari kosepimoni maler gima tuo en, bed mos. Luw okenge ma ajuogo pimoni to ibiro yudo ka idhi bedo gi konyruok kendo be ok idhi tiyo gi pesa mang'eny. Erokamano ahinya. Hawa aneno ka nitiere simu. Halo Hawa, penj laktar. Awito Hawa mos ahinya. Namba mar SMS en 22, namba mar SMS en 236000. Facebook page en Ramogi TV, chendo en penj laktar. Ayudo ote mowuok kuom Perpetua Achieng'. Perpetua Achieng' daktari nitiere kod wach iluongo ni min Robin kowuok Thika. Owacho ni lwete ridhore to komulo pi gi sabun to chwer remo. Mano nyalo bedo eczema koso? Mano en penjo mar Perpetua Achieng' kata min Robin kantiere Thika. Erokamano. Nawacho ni eczema wantiere gi eczema tieng' ding'eny. Wan gin tieng' 7. Ma owueni ma kore ma waluongo ni contact dermatitis. Contact dermatitis manyiso ni en eczema mabiro kaluwore gi gima ni bedo imulo kata ibedo godo in contact momulo pien dendi kata momulo lweti, koro dendi ok orwako gino, koro chako kelo tabu masiche mamoko e lweti. Ka en lweti onyalo chako dholore, onyalo pokore, ogolo kalagakla gi gik machalo kamago. Kaka imedo tiyo gi gigo e kaka ok idhi medo bedo gi kwe, unless kosefweny ni problem ni en contact. Ka en sabun manitiyo godo, inyalo nyisi ni mondo ilok sabun, to kiloko sabun to iyudo ka in gi pogruok, to mano koro sabun ema koro ibiro tiyogo. Sabun ema nitiyo godo mokwongo koro iweyo. Kata inyalo tiyo kod gigo mirwako e lwedo kaka gloves seche ma iluoko kod gik makamago mondo mi iduok chien thuolo mari mar bedo gi contact kod sabunde mopogore opogore manyalo kelo ni chandruok. Wantiere kod Lois daktari. Halo Lois, penj laktar. Hello, hello. Machiegni Lois, duok duond TV mari chien kiye. Lois apenjo laktar niya. Hello. Wawinji, dhi nyime penj laktar. Iwinja? Hello Ruth. Wawinji. Apenjo laktar niya. Nitie tuo mosechanda higni. Waduk volume piny matin. Tuo moro osechanda higni mang'eny, higni 6 koro. Dhi nyime Lois. To asedhi ir laktar. Laktar yedhe ma laktar miyaga konyaga for dakika kuom dweche moko matin, then tuo mochaduogo. En tuo Mosainya awito Lois. Daktari, gi kama wantiere ni, daher mondo minyiswa yore mopogore opogore ma inyalo geng' godo chandruogni kata tuoni mondo mi oganda obed gi kwe, ahinya nyithindo mondo mi obed gi kwe. Kopogore kod yore mani pimonwa ka lewni magirwako, kaachiel kod gik magiwire pien dendgi kod moyo gi e chieng' kod gik makamago. Erokamano. Mana ma wachogo ema ng'eny gi onego bed ni watiyo godo. To gima adwaro ni mondo adog wuoye wach mar yedhe miwire pien dend. Awuoye wach yath moro ni steroid. King'iyo ng'eny yedhe mantiere gi steroids ma nengo gi ni piny mantiere chiro, ibiro yudo ka ng'eny gi rumo gi son, obed betason, obed nitiere mang'eny ma kata joma mine ohero tiyo godo giwire wenge kata bang'e to yudo ka wenge ne ka face mare oloko rangi. Mage steroids gi opog gi tieng' didek. To kaka opog gi no, nitiere kama onego bed ni tiyo kodgi stage ka stage. Wantiere gi ma tekone ni malo kabisa ma waluongo ni super potent. Wantiere gi ma tekone ni e diere ma waluongo ni mid potent. To wantiere gi ma tekone nitiere piny ma waluongo ni low potent. Koro yedhe gi te kaka gin steroids ni onego bed ni nitiere okang' mitiye kodgi. Ok nyal ti kodgi e okenge te.
nitiere seche moko ma inyalo chakni gi yath ma tekone ni malo kabisa to ok iti kode kuom ndalo mang'eny samoro ndalo 2-3 ka tuo cha odok piny to koro iduoki kendo yedhe ma tekogi nitiere diere kata ma tekogi nitiere piny. Koro dwaro ni wabedo motang' kabisa. Gimachielo madwaro ni mondo wawuoye wach kuom nyithindo mantiere gi eczema en chiemo. Ng'eny ji thoro tamo nyithindo e chiemo, especially tong' gitamo nyithindo, giwacho ni ng'ato nonyise ni komiyo nyathi tong' to gigo ok dhi rumo. To pile pile aja penjogi ka gibiro ira to apenjogi ni to isewe miyo nyathi tong', koro samoro dweche 6 kata mana higa achiel, nyathi nigi tabu koso nyathi onge, iyudo ka nyathi pod nitiere gi tabu. Koro atemo nyisogi ni manyiso ni tong' ok en tabu. Kuom nyithindo mantiere gi eczema matin sana manyalo bedo gi tabu gi chiemo. Daktari kapok idhi nyime. Nyithindo gi wadwaro ni proteins, chiemo magero del, wadwaro ni mondo giti godo mang'eny nikech ang'o? Ng'e ni nyathini pien dende tuo, ogwonyore, to sama ogwonyore kalagakla ka wuok, to ka kalagakla ka wuok, manyiso ni onego bed ni otiyo gi chiemo mang'eny magero del mondo mi pien cha obed gi ochak ogerre mapiyo piyo. Waluongo ni quick reconstruction of the skin. Obed matimore mapiyo piyo. Koro ka watamo nyithindo e proteins, to wamedo hinyo nyithindo gi. Ema koro bang'e ibiro yudo ni nyathini chako bedo gi tabu mamoko mag chiemo machalo malnutrition mamoko e kwashako kata mamoko go eko. Koro kik watam nyithindo e chiemo kapok ajuoga onyisi ni chiemo ni ok winjre gi nyathi. Wan gi nyithindo ma dendgi ok winjre gi chiemo go eko, to ok ging'eny, gitin kabisa. Koro wabedo motang' seche ma nyathi tiere gi tuo mar pien, nikech kidhi ir ajuoga ma ogoni gagi maber, obiro pimoni gima onego bed ni timo kuom nyathi to ibiro yudo konyruok. Erokamano ahinya daktari, aneno ka ileronwa maber, nyaka idhi ir ajuoga mondo ogoni gagi maber. Wantiere kod George kawuok Suba. Halo George, penj laktar. Machiegni George. Machiegni penj laktar. Erokamano ahinya kuom miya thuolo. An kod penjo kuom daktari. Mokwongo, nitiere tuo mosethago ajaduong' ma nigi nyikwayo to tinde ka an gi pimple achalo mana kijana matin. To pimple gi ka gidiyo gitinwang'o ka gigolo nyaigi marachar, to kanyo endo dong' karateng'. Asetiyo gi yedhe minyiewo gi, asenyiewo gi severally, extra dam, cylinder, atiyo kodgi. Sama chako tiyo kodgi do ka gidhi maber, ndalo modong' kendo gino chako duoga. Mar ariyo, antie kod my first cousin, nyathi ma dende ridhore, ma pien dende ridhore aridha. En pien dende ridhore ma kata kimako tiridho mibol piny. Lwete nwang'o kor ridhore kabisa ma kata ok onyal mosi, kata kodwa mosi to wiyi juola. Koro kang'e ni nyathini nyalo konye nang'o to gionge gi uwezo, nikech osebiro lima maneno gigo kuome mobedo na malit sana. Koro min gi bende mane Islam to onge kod uwezo. Tuo aina ni en inyalo konye nang'o kata inyalo thiedhe gi yo mane, koto en bakteria mane makele, nikech ok girame but giridhore aridha. Kasto mogik, itienda ibro nwang'o ka samoro owang' kabisa, iwe ne nyono mach maliet kata lot maliet. Koro mae to tinyalo konye nang'o, koto en inyalo luonge ni en tuo mane kind gik mutemo lero nwa niendi. Adwa chiko ita winya ne kaka laktar dwa konyowa, to then omiwa namba ne mwanyalo yude godo. Ipoko konyo oganda marwa mar onagi modak ewi gode kama wadakie ni. Erokamano ahinya. Kamano to aweyi nikech sani namadho yath mathin pod wiya ojanya chiko ita. Erokamano ahinya daktari, go gagi ka tibiro go mana gagi machuok nono, bang'e no ibiro chiwo namba mondo mi onyalo tudore kodi thenge mondo mi med konye kantiere yo minyalo konye godo. Erokamano kuom penjo gi adek. To gima dwaro ni mondo awach ni moko nitiere ma ok wanyal wacho ni tabu ma in godo ni kaka ipimo nano, ang'e ni en gima kama.
ber ka mondo anene gi wang'a. Nitiere penjo moko monego bed napenji, onego ado tiendi awinji kaka gini ochakore gi kama gini osechope gi gik misetiyo godo, nikech inyalo yudo samoro gik misebedo kitiyo godo ema pod medo kelo ni tabu. Koro kuom mano owuok Suba. Owuok Suba Homa Bay. Kiwuok Suba akwayi ni bira Homa Bay, referral hospital ma Homa Bay. Chieng' wuok tich bira, kichopo kanyo saa 2 okinyi biro yuda mondo wago kodi mbaka, ang'e kama tabu ni nitie. Kaseng'e kama tabu ni nitiere to mondo yud konyruok. Nyathi miwacho no endo kinyalo yude to mondo bi kode, moko ber ka wuoyo achiel kachiel eka wanyalo yudo kama konyruok nitie. To ka igo simo kamano to seche moko dibed matek mondo mi ang'e ni tabu ni en kama mano abro wuondi. Erokamano nya daktari, aduoko erokamano. Wach mogik ma diher mondo mi wewa godo kotenore kod tuo mar eczema mane wawuoyo odiechieng' ma kawuono mondo mi watiek chenro ka iweyowa kod wach mogik ma kik wiwa wil godo, wabro paro ni daktari noleronwa kama kotenore kod tuo mar eczema. Kogik tawacho kama, tuo mar eczema nitie. Kapok ing'eyo tuo mar pien machando nyathini to yie idhi osiptal mondo lerni. Adier ajuoke mag tuoche mag pien watin. Masa moro wawach ni kaka ang'eni Siaya ng'eni gionge daktari mar tuoche mag pien. Kisumu, kidhi Kisumu nitiere ajuoke mag tuoche mag pien ibro yudo Kisumu. Kidhi Russia ibro yudo, kata mana Aga Khan Kisumu ibro yudo nitiere dakteche. Kibiro kiyie wachakwa gwembe baka weche mag pien delgi. Erokamano nyamano en Dr. Okumu ka entiere chuny boma ma Kisumu, owuok e kaunti ma Homa Bay. Owacho kacha ni pien nyaka riti, kokirito pien dendi to bro goni uwi to nyalo kelo ni chandruok. Oriti masani nyako odiechieng' machielo ka bo kelo ni penj laktar. Mataye chenro ni en Ruth Otieno. Pien del nyaka riti.